Setebo ka nyo pok wadonjo sirkal manyo wan purely opposition nyo waneno ka sirkal ni matek nikech gimoro amora marach ma gidwa timo to nitie duol ma wuoyo to duol modong sani mopogore gi mar ODM moko go chalo mana puto gwal ma ok mon dhiang' mudho ma kata giwache onge line ma obro feature ma jopiny wach ni Kalonzo wacho gimoro kae wakawe serious. Kalonzo en okalo gadiere mane gimorito kanyo jogo gin joma nyawacho gima serious. In fact, Senator ma Nairobi Sifuna is more powerful gimo wacho against any government policy or activity. We take it more seriously kendo wachako wang'iye nyadiriyo ni Sifuna ni owacho gini nang'o to pod wan mane government ODM no en secretary general to pod nie government to pod onyalo chung' mowachi mochungi dhano wach ni mato dhinyo japiny mana kaka Meshako wacho Olekina kochungo wuoyo kopingo wach moro madhinyo japiny ji kawo more seriously than Kalonzo kata Eugene Wamalwa. Mano nyiso ni opposition pod odong mana mar ODM to koro dhi bet maber nikech une mo urekebisha to une mo loso to wach ni akato wadwa dhi ne jopiny marach kato ok wadwa timo maber koro opposition to pod nitie kendo timo maber. Okindo opposition nitie koso serumo gi kaka waneno ka Azimio be kiny kae to koro wadhi ke wacho ni koro kweth mar Azimio ogi. Ing'eni opposition ten mana Junet ok bede kor pap kaka jogi tigo koko. Kopo nitie yo minyalo konyogo sirkal kata isemo go wang' sirkal